Jopiny kar chungo od bura ma Karachuonyo koro yudo fungruok kaluwore gi biro mar doho e boma ma Kendu Bay ma koro biro konyogi e yudo chenrono ma opogore mag doho. Kaka Ali Abich lero, jo Karachuonyo osebedo ka laro chenro mag doho e boma ma Oyugis kata Homa Bay. Jopiny kar chungo bura ma Karachuonyo osebedo ka lawo chenro mag doho e boma ma Homa Bay kod mano ma Oyugis kaluwore kod onge mar doho e alworano, kendo ma osebedo ka kelo pek ne jopiny mani kod buche e nyim doho. Kata kamano, jopiny kar chungo bura ma Karachuonyo koro yudo fungruok maduong' bang' aguch omenda mar NG-CDF ma Karachuonyo gero doho manyien e boma ma Kendu Bay ma omonyo milion 14 kendo koro biro konyo jopiny. Apisas e bad migawo mar doho mano oyuoro e kinde nyasi mar chiwo ayanga odno ne bad migawo mar doho e pachoka ne okone jopiny ma Karachuonyo koro biro bedo kod yot e buche ma gin go ma koro biro yal e doho ma Kendu Bay. The court has been running as a mobile court from Oyugis law courts, and this court started as a mobile court in 2013 on 13th of October. That's when we initiated the same together with the stakeholders, and it became operationalized as a mobile court on 31st of March 2014. This is in the spirit of access to justice as anchored in Article 6.3 and Article 48 of the Constitution of Kenya 2010, as led by our Honorable the Chief Justice. And today we have received these keys as you hand over this building to the judiciary. Doho ma Kendu Bay no biro chako ayanga tich dwe mar achiel higa manyien bang' kane osechiw ayanga ne bad migawo mar doho ka jopiny alwora ma Karachuonyo ojiw mondo koro bi oti kod dohono makare mar yudo ratechgi kaluwore kod wuoth ma gisebedo ka giwuotho maboyo ka gimanyo chenro mag doho. Area MP koro miyowa key mar ot mar doho ma Kendu Bay. Adwa mana paro ne jopiny ni doho ma Kendu Bay ibro yawe officially gi jatendwa maduong'. Damer mana gone bungero kamano ni wakelo weche mag chike machiegni. Wayuago ni waonge gi tich. Nyithindwa bro yudo tich ka, minewa bende. Jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome wacho ni jopiny ma Karachuonyo osebedo gi pek e kinde ma gin kod weche monego bed ni gitero e doho kaluwore gi onge mar doho e alworano, ka okoni biro mar doho e boma ma Kendu Bay biro kelo resruok maduong' ne jopiny. Mae biro konyo jothurwa nikech ok gibi ketho sani gidhiyo Oyugis kata Homa Bay kuma kancha gidhiye to gikawo sa mang'eny kata giwito sa mang'eny. Machielo en economic. Pesa magidhiyo makoro gichiemo otende mano Oyugis kata Homa Bay. Kik bi gichiembe godo Karachuonyo kae bende jo Karachuonyo bodongre. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.